midhusi mar corona athung'a mosebedo ka dhi mbele ni diwach nang'o? Jelero kamano mogik jothurwa jokanya nam athung'ani ng'eny kendo agomo mondo awach ni in my own estimation aparo ni osemako close to 70% mar Kenyans kang'iyo over 50%, let me say that, over 50% of Kenyans. And mano nyiso ni kosekao osemako atamalo moloyo nus mar jokenya, tiende ni nyaka warwak mask nikech ikianga midhiro mogodo. Tase nyisi ni eno spread one day after getting it, to koro ng'ato ka ng'ato nyalo spread it to every person. Koro rwak mask, to bende ana advice gaji ok en sungruok. Wawe uru moso ji mos moro ma yog ji miro igine bede mzungu kidogo seche moko binya nyiso hai okay maka lwet ng'ato ng'ato maybe oseywe ume ochako duogo mosi jika musire ke kwakre yeah you see kwakruok ben ngeni kelo face ni this T-zone ineno ka T-zone kia kama kile kama ilungo gani ka ni T-zone koro seche mitero your T-zone closer to T-zone mar ng'ama chielo idigamo yamoni koro we can say hi katigoti katigoti ng'aragasi mose gibati kama you see koro most no and one of the very critical ways maneno ka influenza ni spread godo koro mano wanyalo restrain ourselves kidogo kasto walwok lwetwa pile mana kaka waginenda kasto spacing bende watim jogari Jil, adwa mana wuoyo gi jogari, jo matatu yawa. Jo matatu ema miyo gini spread ahinya. Nyithindo ma school, jopuonj, konyuru nyithindo nyisgi uru ni ng'ato ka ng'ato bigi mask, nyaka gini dog piny. Nikech wadhi yudo ka thieth bro tamo wakata. Facilities nyalo pong'.